Ramogi en thuolo machielo kendo marwakini machiegni mar yudo weche manyien kokalo e Ramogi TV. Magi gin weche manyien mag migago biro ni odiechieng' kodiechieng' saa 7 mar odiechieng' chakre wuok tich nyaka tich abich nyaka Ramogi Ngeso kaachiel kod Jumapil. Wariwo mondo mi waketni weche duto te ma osetimore chakre piny ru nyaka ge sani ayanga mondo ing'egi king'eyo gigo mamulo ngimani nyaka Ramogi kokalo e weche manyien mag migago. Bende parni kowuok tarik 4 dwe mar adek gana 2017 mano odiechieng' mano timi yiero maduong' mokalo. Kawuono ma en tarik 9 dwe mar 6 2022 nyaka Ramogi. Joma noyier e od bura mar 12 mar piny Kenya mane yiero kaka jo od bura kawuono timo twak margi mogik ka koro gichiwo campaign kata gichiwo thuolo mar campaign ma otelo ne yiero matarik 9 dwe mar 8 mar higani. Ma nyisango nyiso ni gisetieko tich margi kendo koro gidok kuom jopiny mar kwayo mbulu manyien koponi nyalo migi thuolo machielo mar dok e od bura. Magi waluo ni nyaka Ramogi nikech wan gi ripota mar od bura maduong' mar piny Kenya mondo iwinjie mathoth. Wan gi mathoth motenore gi weche mag siasa kaachiel kod dongruok e kor gwengewa. Kik idhi mabor, ber korwa chakruok nyaka giko mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Od bura mar 12 kawuono iloro ayanga ka koro dong' mana ndalo 60 to ibago yiero. Na juzi mliona ya kwamba Chief Justice amejitokeza ili kufungua koti 5 ambayo itakuwa specialized court na itakuwa inahusika peke yake na mambo ya hate speech. Duol mar NCIC okoni oseket tenge doho moko 5 makonyo e yalo buche mag jogo mitudo gi ketho mag tiyo gi weche mag athua e pachoka. Ndara ni nyocho sibedo karaj manyowa amwa jodongo mon motegno muti nyaka nyithindo nyowa amwa mondo wabet ndara kawachako gu kalama kawa idho malo nyaka Ywaya Center. Jopiny e gwenge mag Ywaya, Tingare kod Ulawe sub county ma Ugunja okawo kang' mar kongo ndara mar kilomita 3 gin giwegi. Nyako Ramogi arwakini machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Doho 5 oseket tenge mar biro yalo jok ma itudo gi weche manyalo nyayo sigwe kind oganda e kindeni ma piny Kenya koro ikore ni yiero maduong' kata mana bang' yiero bende ma oler gi jatend duol ma ochung' ne neno oganda jo Kenya dak gi kwe kod tich achiel NCIC Skita Ocharo koloso e kinde ng'ado rieko ne mine kod rowere mawuok e kaunti ma Kakamega kod Vihiga. Ocharo koni NCIC komakore go biela osechako timo nonro maling'ling mar yango kweth mag jomaundu koting'o nyiri moko 18 ma ichich goro ne chano kelo koko e kinde yiero matarik 9 dwe mar 8. Na juzi mliona ya kwamba Chief Justice amejitokeza ili kufungua koti 5 ambayo itakuwa specialized court na itakuwa inahusika peke yake na mambo ya hate speech. Tunafurahi kuona ya kwamba hao magistrates wote wamekuwa trained vile watakuwa na handle hate speeches, na tuko na matumaini sana ambayo tutaweza kuendelea vyema vizuri. Na pia juzi mlisikia ODPP alisimama kwa media na akasema ya kwamba ameset aside 142 prosecutors ili watakuwa wanajihusisha na kesi zetu na watakuwa na focus kabisa ili kuona ya kwamba process yote imeenda vizuri. Na tumeweka hata regional coordinator wetu ambaye ni Edwin Kilong. Tumedevolve, yani sasa tunataka NCIC imekuja sasa karibu na watu wa Western, maana sisi tuko pale Nairobi, hatutaweza kufanya kazi bila kufanya kazi na wengine. Kwa hivyo wale wote ambao tunakutana nao tunataka wawe kama ambassadors wetu. Tunataka tuwe na watu wengi, maana sisi kama NCIC hatuwezi kufanya kazi kivyetu. Lazima tujaribu kutafuta wengi ambao wataweza kutusaidia. Hata katika Biblia Yesu alianza tu na wanafunzi wachache, lakini mwishowe saa hii ako na maelfu. Nyako Ramogi koro wadwani mondo wadhi e gwenge ma Kisumo kama wayudo ni kar thieth maduong' ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumo ogoyo kang'e bero yore mag thieth ahinya ne mago ma itimo bero ne jotuo.
ma biro bang' timo bero mar obwongo mane odhi makare ne jotuo maromo 38. Wadani mondo watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo mondo mi onyiswa ni to weche mag thieth kar thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral chal nade. Millicent, amosi ni misawa kuwuok e boma maduong' ma Kisumu mondo mi nyisa ni to gwenge mag Kisumu weche mag thieth chalo nade bang' jogo magin jolony e weche mag bero timo bero ne jotuo maromo 38 e tuoche motenre gi tuoche mag obwongo. Millicent, nyiswa ni jobero wachang'o to jotuo giwegi to wachang'o to ganda jo Kisumo wachang'o e wi okang' mar thieth machalo kod ma. Erokamano ahinya, wan achiel kachiel e kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu kaendi, kuma bende odiochieng' manyoro ne en mor maduong' ne lakteche kaachiel kod gavana ma kaunti ni endi Ngire Peter Anyang' Nyong'o bang' timo bero mag obwongo mago manodhi kare duto ne jotuo maromo 38, kuma chenro ma kama en chenro manotimore kuom ndalo 10. An kod laktar kaendi ma bende en achiel kuom jogo mane otele bero makamago mondo mi onyiswa ni to chenro ni nochakore nade. To gini endi en gino mobro dhi pile ka pile nikech chenro ni endi no yuore kod lakteche moko 8 ma bende kowuok e pinje maoko mano USA kobiro konyo chenro makama mondo mi odhi nyime. Wadwa ng'eyo ni to bang' ka gisedok bende chenro ni endi obidho nyime kaendi mar konyo ganda ma bende bro wuok e counties mopogore opogore mondo mi obiro timne gi bero mopogore opogore kar yudo thieth kaendi. Machiegni nyakor Mogajwang' mondo mi wayud pach daktari kata laktar e wi wach ni endi mondo mi wapuonjre kotenore kod weche mag thieth kendo bero weche mag thieth. Machiegni Ang'ni ing'ina kamera tichako na gi nyingi mondo inyisa ni chenro ni nochakore nade mochopo ni nukelo lakteche moya loka mago USA mondo mi okonyu kaendi mondo mi chaki lerwa ni to bang' ka gisewuok nikech nusedhialo odiochieng' manyoro kama no nyiso ni odiochieng' nudhiale ka bende udhialo odiochieng' kendo kaka yoro mar seogi ka gisedhi to ubodong' kanang'o en chenro ma bro dhi pile koso nang'o. Erokamano, an nyinga en Dr. Edwin Oduor, alonye tije anesthesia mano jotuo midhi yang' wane dakteche ma miyogi yadh nindo. To ka duoge wach mar bero mar wichni, nitie yawuot piny ka ma jo Kisumo koni mane joyudore e piny Amerika gi Jerman, ne gin yawuot luo mane osomo ka to ne gidhi magilonye wach baro wich miluongo ni neurosurgery. Bang' mano ne gifom gimoro miluongo ni Kisumu Neuroscience Initiative. Kachakre higa 2018 ne giwinjore mane gichako biro Kenya ka, to mokwongo ne gibiro Kisumu ka magichako tij yeng'o ma wasega bedo koan gi camps mane orumo nyoro. Ne en camp mar 6 mane wayang'e jotuo 38. To ok en gima bro ruma nwach kane watiyo kodgi ne gitegowa wan kaka dakteche ma local ka, dakteche ma puonjre, dakteche ma be nose qualify be mago ne oteg nwach technology opogore, gik matimore Amerika gi matimore ka opogore. Iyudo ni wan tie kwende mok walonye ahinya, koro ne gitemo tegowa to ne gitegowa maber kabisa. Magini kaka gisedhino en gima bro timore podi week ka week. Pod jotuo inyalo ne e clinic ka to itimo gi investigations tiyang'ogi ka gin jok madwa yeng'o. Ka gin jok ma imiya yedhe to be imiyogi gi advice moromo mondo gibed ka gi ngima. Erokamano ya koro penjo machielo en ni wang'eyo sasa ni kaka osuptal ni endi ogoyo kang' maduong' ahinya kendo en mor ne oganda ma Kisumu ka otelnu kod gavana mar kaunti ni eri. Koro okang' ni endi odhi nyiso ber mane ni oganda mani kaendi sani ma koro wan kaendi ni jolony nitiere ma bro timo bero mopogore opogore. Ang'o minyalo wacho to jip mane bende minyalo miyo jopiny? Ka jiwo jo Kisumo daher mondo gibi e osuptal ka, wach ma bero mar wich gi mar spine
en gima beche ok yot ahinya, lakini ka in gi NHIF card kata card mar marwa, inyalo biro e clinic tipimi gi card no to ibedo scheduled. Ka idwaro operation tiyangi, ka en mana thieth ma kawaida timi thieth. To daher mondo wach noganda ni ber ka gin gi card moramora, card mar NHIF kata gi card mar marwa. Joma ng'eny ok chul card gi nwacho ka gituo, gidwa chule at the later stages ka tuo se goyogi, to seche moko onge time. Koro daher mondo gichak chule regularly, mondo kochopo chieng' ma tuo goyogi to gichandre ni gigolo pesa ofuko mondo gichul go operations gi. Nwach operations gi kata dabed ni chule kwa yofuki moke NHIF beche koyot. Koro ne jotuo manutimo ne gibero kaendi, gin bende ne gichulo gi koso maendi en okang' manutimo e yo manono ne jotuo gi eki? Jotuo mane watimo gi screening, ne wachako timo screening dweche ariyo mokalo. To ne wa encourage jotuo mane watimo gi screening mondo gikaw cards mag NHIF. Ma jatuo moro amora mane wayango te ne gin card ma NHIF maonge nduru kata achiel mane gichulo. Erokamano ahinya. Mana kamano nyaka Ramogi Ajwang' kaka iwinjo, jip maduong' mowinji mak kanyo en ni wachuluru kad mar NHIF. Kotenore gi weche go eko bende nwayudo ni achiel kuom lakteche ma bende nowuok loka en ng'atno bende mane oloso wat gi jodak ma Kisumu kaendi kama ne gikendo nyar jonyakach mano bende ma bende konyo e alwora kaendi e weche mag chiwo thieth, ka bende magi weche ma pod watudonu, ka bende jatuo achiel ma bende notimne bero en mano manochopo kaendi kane ok onen, to bang'e noyudo ni kuot mar fuoni moro manowuok e wiye ema nomiyo ok onen, ma bang' bero manotimne manodhi maber no endo ne ochako neno kendo. Wach malich ahinya, wach miwuoro, wach makelo mor e chuny. Magi weche ma bende pod wadwa ni wadhi walos kodgi kwasomo paro kuom jotuo gi endi kwa wuok kaendi, mondo kang' ochopo seche mag ang'ich welo go imore to wakelni weche gi endi kaka giwuok, kaka wafuono gi mondo mi med ng'eyo mathuth kotenore kod okang' ma osuptalni osegoyo madwaro bero weche mag thieth kotenore kod weche mag bero ne jotuo e fuonni mopogore opogore e del dhano. Ka kamano bati to aweni ndhororo mondo ni nyime mondo ikel weche manyien e sechegi mag migago mondo mi oganda omed ng'eyo gigo matimore e alwora mwadakie. Bati an komi. Ana Millicent Dhiambo achiel kachiel kowuok Kisumu ka miyo ler kotenore gi weche mag thieth e yore mag bero ne jotuo maromo 38 ma bende nyotimnegi bero makamano e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mantiere boma ma Kisumu. Ka wamedo dhi nyime nyaka Ramogi, jogo malaro kombe mag siasa e kaunti ma Migori ka ochakore gavana nyaka MCA kaachiel kod 10 duond buche mag siasa e kaunti ma Migori bedo kod romo e alap ma Sony Stadium mar twak e weche ma opogore mag ikruok ne yiero maduong'. Romo no igeno ni dhi kelo ler e wi bidhruok e kampen kod ikruok mangima ne weche mag yiero. Wadani watudre kod jafombo marwa Jojuma kanitiere kaunti ma Migori ahinya to e romo makamano mondo mi onyiswa ni to gin weche mage mosewachi kata jotelo mage ma oseyuoro e romo makamano, to gin ang'o gin madgi yiero mondo mi giket e tim motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Jojuma Musini Misawa ka intiere gwenge mag Migori, nyiswa ni to gin jotelo mage moyuoro e romo makama, to gin weche mage ma samoro diponi oselieki kotenre gi ikruok gi bidhruok, weche ma ok nyal nyayo koko e kinde mag yiero ma koro ji timo kampen mare ne Jojuma. Ground kama bende jotelo kata jogo bende dochung' kod pati mar ODM la komo pogoro nyaka sani koro semolo kae en bwana mokelo jogo madha komo pogoro kaachiel kod jotend pati mar ODM e kaunti ma Migori. Ka nyaka samu weni jotelo bende osechopo kae en moting'o Junet Mohamed, wantie gi jadwano ma Ogunjo Pio Wandayi, wan gi Mukisa Kitui, wan gi senator ma Migori Ochilo Ayako, jotelo mamoko bende gintie ka girito twak yore mopogoro ahinya motenore kod chamano mar ODM. Pok wayudo adieri gik ma gidwa wuoyo ahinya, to maling' wasido en ni ka otende kod yo mar weche mag campaign mar
ODM idwa go e county ma Migori ka bende wantie kod mokum jokanyo mag ODM koro watwago to e bura machal koda mae ang'o giri monego wagen e giko ma bura machal koda mae to gin kaka jokanyo mag ODM ang'o giri bende giketo kang makama ne chenro go mag manyo bolo kata campaign koro tim makare county ma Migori adwa mondo achak kodi achiel kachiel ichak na gi nyingi yangi dwaro ng'eni to bura machal koda mae kaka achiel kuom jogo mane oluonge bura machal koda ma ang'o giri monego bende wageno kaka ng'ama oluongo machal koda ma. Erokamano, nyinga en Steve Ogony, ODM candidate Kachieng Ward, Migori County. Weche mwang'iyo mondo wawuoye kawuono en kaka chama mar ODM owinjore wawuoth kanyakla nikech Migori County en ODM stronghold. Omiyo nyaka waket weche mag ODM mbele kendo waket weche mag kwe kwa wacho weche mag ODM seche makamage. Kinde mokalo sano kaka kata gwenge bang' Nyatike miwuoke wanok kantie jomoko mosedhi gi party moko mok ODM en ang'o giri ma samoro dwa notim mane ne ODM koro kawo kombe kaka osebedo ka ulieko. Gima dwa watim en ni kaka ODM wawuo gi dhok achiel kochakore malo nyaka piny kendo wan gima walando en 6 piece. Nitiere challenges mosebedo to mane momiyo waluongo burani mondo walos weche go bed maber mondo kaka ODM wawuoth kanyakla Nyatike kendo Migori County. Awinjo ka tieko iwacho ni nitiere midhiero kata challenges gin mage ahinya ma bende nitie jomoko ma samoro wacho kwa 6 piece koso en challenges mage ahinya ma bende utwake. Challenge maduong' en ni nitie jok ma officials mag party ma samoro gin officials nyaka sani to giwach weche party gi support candidates moko mag ODM. Machielo en challenges ni nitie influences moko mabiro e yore moko wane kata mar UDA kata mochung' kaka candidates gi. Omiyo magi issues modon wa address kaka jo party mondo wawuoth achiel obed official obed ng'ata ng'ata wawach wach achiel kaka party. Erokamano akawo pache ng'ama chielo machuok piyo piyo mondo adwa ni chak na gi nyingi to wagbed ni in kano luonge bura machal koda mae ang'o maduong' ma ugeno mondo utwage odiochieng' ma kawuono. Iluonga ni Jojo Mamba en member of County Assembly representing North Kanyamkago. Kawuono wabiro ka mondo wajiwre paro kaka wanyalo tego chama wa mar ODM. Waduto ung'eyo ni zone ma wantie ni mais ODM zone to wane ODM zone to nyaka wapangre kaka jo ot mar ODM mondo wang'e ane ni ben ng'ato nyalo tuchonwa gi gimoro mok ODM ka. Koro mane e gima mpango ma wan go ka kendo wadhi time maber kabisa mondo make sure ni kombe duto e region ni obiro ne chama mar ODM. Moke kini mokwongo bende kore imanyo kom mar MCA isebedo koyieri ok ang'e ni un gi mpango mane ma buta igwego ma Kuria bende osene samon tiere party moko mok ODM wang'. Nitie medruok mokalo ahinya e karwa mar Kuria East gi Kuria West. Remember nyaka MCA masane ma Masaba Mheshimiwa Benego Maroa sani ochung' kaka jachung' mar West Kuria West means a clear indication and is going to win. It's a clear indication ni nyaka Kuria okwakaw chances. We are going to win a Kuria region. And I want to say here the perception mangato paro ni Kuria ok nyal go kura ne ODM apani obare ging'e maber kendo giikre ni ODM the lead e Kuria. Erokamano awuogi ng'amo gik adwa na wuo kode kaka jakanyo mar ODM osebed ka ulando 6 piece jomoko penjo ni uwacho 6 piece to agenda ko winji ka uwacho agenda mare ok ang'e ni ang'o monego wawinji agenda magu kod 6 piece. Erokamano nyinga Mheshimiwa Edward Ouma South Sakwa kendo majority leader gi ODM. Gima duong' momiyo wacho 6 piece en sigand siasa ukung'e kama nochakore ma mondo mi ODM ni ochop kama ochopo ni ung'e gima Raila Amolo Odinga osetimo. Party ema gima tayo piny. Samwa we kodu ni jo Azimio opuodho wuodwa manie ODM machalo wuod Mikai mondo odhi ochung' ne omak negi lono. To kodhi omako ka en kende to odhi bedo ka en lose nikech odware no bed ka en gi joge mamage kaka od Mikai kochopo dhiambo to ji dok e udi. Omiyo gima watemo timo kawuono kaka oganda watemo wacho ni odobedo ot achiel mondo gima duong' mwadwaro wadhi wayud kom mar presidency ma kwaseyudo to wadhi yudo lokruok mwasebedo ka wan oko kuome mar higni 60. Mogika wachopo sa siasa Migori ong'e ka kanyo bende e wechego mag koko mag siasa ok ang'e kaka jotelo ang'o munyalo singo mane wechego mag kwe koro bede kaunti ma Migori.
ni aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. En Kongo minyio gi pesa ni 50% don't need basic. Bwana binif gimaen 50% en. Pesa monge pesa be pesa. Be injal molap dogenda onelaro komora mora siasa to dwala dosira mari e yo makare enengo moyweyo. Ornwa email e ramogis@royalmedia.co.ke kata yo atolne Moses namba mar 0775414032 kata nini Kodemas namba mar 07285985. Baba kiyeitaya, Baba kiyeitaya, Yesu kiyeitaya. Hello jotich ruoth. Amoso uni ruoth opaki. Nyinga Kristi Otingi. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana *860* *418#. Ramogi TV. Od jower duto. Machiegni kendo nyakora Ramogi jwange weche manyien na maga migago wamedo sudo kama koro wadonjo kendo e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu duokne lo maromo 1.5 mane ji giwegi okawe kinde mane boma ma Kisumu ne pod en alensi. Lobno masani en kar yweyo ma Taifa Park en moko kuom lope moduokne kaunti ma Kisumu. Tok nonro moriwo kaunti no migawo mar lo National Lands Commission kod Ethics and Anti-Corruption Commission timo nonro ewi weche mag lope. Gigeno mar yudo lope mamoko mane oyaki kod ji giwegi e odiechienge mamoko mabiro. I would like to take this opportunity on behalf of the Kisumu County to thank His Excellency the President very much for giving us the title deed for Kisumu Municipality State Block 7240 following its successful recovery by the Ethics and the Corruption Commission. We look forward to recovering many more since the list we submitted to the ACC was rather long. Our fight to recover grabbed land has got a major boost after we successfully recovered a prime land measuring 1.5 acres, that is 0.6572 hectares, at the Central Business District. This is public recreational land, officially known as Taifa Park, near the Arakan Hall. This land is valued at about 500 million Kenyan shillings at the current rates. This was part of the 39 title deeds, public property, worth 5.2 billion Kenyan shillings, which the Ethics and Corruption Commission handed over to the President Uhuru Muigai Kenyatta. Nonro koro yango ni piny Kenya nigi chenro makare mar somo kirango pinje mag Afrika mangima. Nonro manotim kod jalony mar mich mar Nobel ngire Michael Cremer kotenre koda chenro mag somo e pinje Afrika ema ogolo duoko makamano. Nonro no tim ne jopuonjre ma ok tin ne 10,000 kowuok e sikunde mopogore opogore mag pinje Afrika. Kaluwore kod Cremer, chenro mar CBC en makare kendo iko jopuonjre ne kedo kendo rakore gi ngima malokore pile ka pile.
grade 6 is equally very prepared to sit for the primary level education assessment that is scheduled to take place in the month of October. What this is demonstrating is that the CBC continues to prepare our pupils to be in a position to handle the very complex problems that exist in the modern world. So CBC in itself is helping pupils to be critical thinkers, to be problem solvers, to be innovative. So continuing to embed that into the curriculum is the best decision that the government of Kenya got to make, and we continue to partner with the government towards the successful rollout of CBC. Jodak e gwenge mag Ywaya, Tingare kod Ulawe manitiere sub-county ma Ugunja county ma Siaya okawo tich kamargi mar bugo kendo kongo apaya moro mar kilomita 3 e gwengego ma giwacho ni osebedo marach kuom thuolo malach. Giywago wach mar telo marach ka jodago bende koro ywago wach mar neno ni ndarano obedo makare ka giloso apaya gin giwegi. Ka otelgi koda jadolo Pastor Apollo Obiero ogandago ong'ado yiende bende gipayo ndara kendo bugo bugni moko machomiyo apaya nendo ma Ywaya nyaka Ulawe koro bedo maberie manyalo kalore. Ogandago ywago tend gweng'no kuom rem loso ndara makamano. Manyowa amwa jodongo mon motegno muti nyaka nyithindo nyowa amwa mondo wabet ndara ka wachako go Kalama ka waidho malo nyaka Ywaya Center. En kama osebedo kitiyo go e kinde ka kinde siasa ka siasa mabiro tiwondowa to wachiwo kura to walokre dasta minyono ka wasego kura to jogo moloya gon Nyasaye erokamano. Wasebedo kwa chandre ndalo mang'eny kendo amwan mondo mi walos ndara wawegi kaka wan mine moti nyithindwa chandre sama nyithindo dhi skul wachandre sama ndara opong'o pi koth ochwe ndara dhiek. Koro nyawa amwa mondo mi walos ndara wawegi. Wasega temo penjo mondo mi kaka jotelo mondo mi olosnwa ndara tiwacho ni mano ibro los to ndale madhi. Ibro los to ndale madhi. Koro kwa rito ka wasemigi kura to gilal. Wasemigi kura to gilal. To wane waamwan mondo wati kod lwetwa i ward maru Sigomre ward. Nyo wachake osuptal mondo wadhi kode nyaka Ulawe piny higini 40 ka ndara ni onge kaka kale. To kaka ne dispensary ogernwa ward go MCA bolor kanyo. Koro wuoth tek saidi to jopiny ochiwore mondo los yorni wuok Ywaya nyaka Ulawe. Eratimero kamano maduong' achiel kuom nyithindwa manochiwore nogolnwa tinga mondo konywa paye. Mamano erokamano maduong'. Wamedo sudo koro wadonje weche mag neno ni kwe onya e gwenge mopogore opogore pacho ka. Apisa mag arita e gwenge mag Transmara West obagoromo kaka yo achiel mar keto chenro makare mag konyo e nyayo kwe kinde to kod tok yiero maduong' ma dwe mar aboro. Romo no riwo jokanyo e sekta mar arita mawuok e migepe mopogore opogore. Wach ma omi pek e romono en ywaruok ma kinde ka kinde ma osebedo e gwenge mag Nkararo kanyakla koda Enoretet ka bende en wach ma koro dwani mondo mi onyago do kwe e kind ogende modak kono. Unataka kupata vitendea kutoka huko. Kama muda sara kabisa dini na anare ni yetu kabisa. Wamedo dhi nyime chenro mag iko kendo bago twak e kind jogo malaro komtend piny Kenya medo mako mach e seche mare riwruoge mopogore opogore keto kokgi e winjruok. Winjruok no manokete kogno kinyi ma kawuono riwo riwruok mar jofwambo, jochung weche ute mag fwambo, riwruok mar ICPAK to kod Usawa Agenda. Jochung ne chenro go wacho ni ikruok nie tielo mogik e wi twak no. Twak makamano mabiro kata mibiro bagi dwe manyien mondo mi okonye chenro mag neno ni oket angirruok mag weche mag winjruok gi kwe motelo ne weche mag yiero. Ramogi mano weche mobiro kelo ni bang'e kendo wamedo luwo nigi matut ahinya ka otenre gi weche go mag winjruoge mamedo bedo mar neno ni yiero ni otimore yo makare maonge chochni kata chandruok moro amora. Neno ka bende wadwani wadhi e yweyo moro manok to kapok wadhi e yweyo makamano Ramogi an ka endigi moko kuom milome moko
ma wan godo kaendi. Kama bende joma ndiko neno ka Okel Alwoch ma Jakiranda wacho ni amora ahinya gi kaka kwe sani koro jo siasa goyo siasa ma onge kod tungni, kendo madwa med jiwo mana siasa mar kwe e kinde duto te ma wanyayo kwe. Kaendi bende neno ka jok ma bende medo ndiko na Donja Migori wacho ni entiere Kisumu kendo mora ahinya gi chenro mar migago. Gineno ka weche manyien chopo ne yo makare. Ramogi chopo na maler kendo habari ler adua. Richard Okoth Juma kawuok Obedi Kongo. Erokamano ahinya Richard. Kaendi bende erokamano maduong' ne Ramogi station kuom loko kendo kelo nwa lony magi ng'awa ahinya ne joluo mawacho joluo. Wach thieth mar baro wich gi fuoni mamoko Ramogi TV bravo wacho kamano, mano omore ahinya gi kinde niendi. Digaro Land Cruiser yie kod thieth mar obwongo matimore Kisumu counties modong bende mondo kaw ranyisino. Migago choponwa yo makare gwenge ma Kamato maniluongo ni Omosh Digaro Land Cruiser. Erokamano ahinya. Mago mana moko kuom yawa ma bende ndiko na nyakwa Ramogi ka gimedo nyisa kaka weche chalo gi kaka gin bende giyudo weche manyien mag migago. Pod wan gi mathoth ahinya nyakwa Ramogi motende gi ngima mari, omiyo kik idhi mabor, kete mana e Ramogi TV. Ka waduogo wabiro bende nyisi mago motende gi weche madhi nyime achiel kachiel od bura mamalo mar piny Kenya. Kik idhi mabor. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi owad gi Rajabu. Kod odhiambo wuo Nyangege. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Waonge tabu giji, iwacho ni Ramogi na ka en mana ngolo, kami bede no ngami mulo no gini make lweti no. Mana mos wacho ni usiku sako. Muri yuche ni losi nyingo. Baby rock na wenda ilosi nyingo. Wawuoyo matin to thum kalie. Awuya dago nyathigi karo nadengo ma wenda sechoro mona. Luongani Ng'inja the Entertainer ma en Ramogi Night. Chenro mabiro ni Tich Abich ka Tich Abich. Kochakore saa 4 motieno. Wach podo ni benga, wach podo ni ohangla, mit maratari. Naparie wendo manyo. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Everyday, Achochi says a prayer. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lomo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'.
Nyango mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Waikore matudore gi jafwambo marwa Chris Owino ma bende nitiere od bura mamalo mar piny Kenya. Nyakora Mogina nyisi motelo ni kowuok tarik 4 dwe mar adek 2017 nyaka kawuono tarik 9 dwe mar 6 2022 jood bura ne omiting e od bura mar 12 miyo kawuono ni gitieko bura margi mogik kendo gibiro dhi yweyo ne campaign ka gidok kwayo ombulu kabe dichak nwe lwetgi koso oyo mago e weche maluwo ni sani. Kata kamano ng'isi ni od bura mar 12 loro chenro mage kawuono ayanga mondo gichiw thuolo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Jood bura go mane odonjo e apisi yiero ma 2017 koro wuok ayanga e od bura mamalo bang' tieko thuolo margi. Twako bagi e od bura kanyo mogik. Koro ni Chris Owino ma en jafwambo marwa miyowa ler achiel kachiel kowuok e od bura mamalo mar piny Kenya. Chris, amosi ni oyawore kata misawa. Ageno ni thuolo ni ise fwambo ma jood bura oseketo e iti kata iti jo Kenya kotenre gi wach mar romo margi mogik kama koro iwuoyo ayanga od bura mondo jood bura odog kendo dhi okwa ombulu kowuok kuom jopiny ka bende denuogi e kendo kata oyo. Chris, thuolo en mari iyange ni nyikwara mogik matimore e od bura maduong'. Erokamano George Bati, en odiochieng' ma od bura maduong' idhi vunjo kaluwore kod chike mapacho kae bang' tiyo kuom thuolo mar higni 5 bang' kane gidonjo e loch higa mar 2017 to kiero mar 2017 kendo odiochieng' ma kawuono thuolo gi mar tiyo chope e ng'iende kama gibiro dok kuom jopiny mar kwayo ombulu kendo kata kamano ok ong'ere ni jood bura ma sani idhi yier kose moko kuom gi bende nyalo dong' e gweng' nikech kaka isparo Bati kinde machien ok atamalo 70 mag jood bura koluong yiero ok duoga e od bura manyien. Koro waketo wang'o mar neno ni to jood bura mar 12 parliament marom nadi madhi duogo tok yiero ma higani. Kanyalo mana lero ka odiochieng' ma kawuono giko en giko mar od bura. Ang'o ma jood bura gi nyalo wacho ni gisetimo ne jopiny? Moko kuom gigo ma jood bura ma 12 parliament ta od bura ma sani nyalo wacho ni gisetimo ne jopiny en puodho paro mar chik kata pok mar omenda na piny owacho mag counties mane omedo piny owacho mag counties omenda mar chwalo chenro mag dongruok e counties 47 mapacho kae. Mana achiel kuom gigo ma jood bura ma sani nyalo wacho ni ne gitimo e kinde mane gini apisi. Kopogore kod mano, od bura ni bende ne opuodho paro mane omiyo jothum kaachiel kod jower thuolo mar yudo otonglo 52 kuom siling achiel ma giloso kaluwore kod thumbe ma giwero. E kinde machien ne giyudo mana otonglo 16 kende ewi siling achiel kuom wende ma giwero kata mag skiza tune. Kata kamano kane luwore kod paro mar chik mane okel kod jatend komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda Gladys Wanga en ni sani jothumbe kaachiel kod jower mapacho kae nyalo bonyo nikech kuom siling achiel ginyalo yudo otonglo 52 kaluwore kod paro mar chik mane opuodh kod od burani kendo nokete chik e dweche 2 mokalo. Kopogore kod mano, od burani bende nyalo wacho ni ne gipuodho chik mane miyo rowere motieko lony margi e ute tiegruok kod mbalariany thuolo mar dhi manyo tije ma ok ochuno nyaka gibed kod obok mag duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC, duol mochung' ne choko usuru e pacho kae KRA, kanyakla kod oboko mar duol mar DCI. Motelo ne mano, ne jopuonjre mowuok e mbalariany kaachiel kod ute tiegruok kane odhi manyo tije ne ichuno ni nyaka gibed kod obok mowuok kuom duol mar KRA, duol mar DCI kaachiel kod duol mar EACC. Kata kamano, od bura masani ne ogolo chik makamano oko kendo sani miyo jopuonjre thuolo mar tieko sombgi to gidhi manyo tije ma ok ochuno nyaka gibed kod obok makamago. Achiel chenro ma bende ne od bura opuodho ne en puodho chik mane omiyo jogo mane lwenyo daro mieth gi refugees thuolo mar yudo tije mag thuolo kaachiel yudo thuolo mag tije kaachiel kod chenro mag somo. Kama bang' puodho chik makamano, jogo ma lwenyo dar mieth gi refugees
maromo gana 500 ne oyudo thuolo mar yudo tije e pacho kae. Kata kopogre kod mano, nitiere rach ma od burani masani be inyalo wacho. Rach od burani osebedo ka itudo kod weche ni ne ginindo e apisi, ok gisebedo motegno e kedo kod mibadhi kaachiel kod keto piny owacho tesre e wi kaka piny owacho tiyo kod omenda mag jopiny. Ka ing'iyo lipot mar jang'i buge mag piny owacho kata Auditor General mar 2021 ne oyango ni moko kuomgi ne ok oyango ka ne gitiyo kod omenda mar CDF e higa mar 2021, kendo Auditor General bende oseyo jo od bura kuom tiyo kod omenda maromo $7.3 kuom dhi timo limbe e pinje ma oko kaachiel kod weche mamago ma ok oyangore. Okan kenda kae an kod ja od bura mandhiwa Charles Owino madwan mondo bi olernwa to en osebedo e od bura masani koro ochopo e ng'iende odiochieng' ma kawuono. Komire max kuom max 10 onyalo mire max marom nade? Machiegni Mheshimiwa Ramogi TV kawuono uloro od bura ayanga. Inyalo lero ne nyakwa Ramogi ni gin ang'o ma usetimo ma inyalo wacho ni an kaka ja od bura mandhiwa an kod mor ni od bura mar 12 kata 12 parliament ne watimo. Erokamano, ma nyinga en Martin Owino Wood Chief, and amor kabisa ni kawuono waloro bunge to nitie gik mwasetimo ma anyalo kwano ne jopiny. Mae e od bura manochako matek kabisa makata higa mokwongo wawita kapod wagore gi jo Jubilika. Kwa duogo mwasettle koro mwachako tich. Up to now wanyalo wacho ni wase handle over 300 bills. Ma 150 kuom bills go watika kabisa mamoko are enacted into law now. Koro maduong' manyalo wacho korka kora ipenja gimoro ni to koro anyalo miyo max nang'o. An anyalo magolo 10 ewi 100. 90 achwada ka koro 10 no an adok atieki. Gima anyalo wacho korka bills ma anyalo mamora ahinya en bill mar community health workers. Magi jok madhi ketonwa baba care to ne onge recognition moro mane timonegi, bende ne onge ng'ama nong'egi. Koro bill manyichwa kale no dhi fomo gimoro ni council gibedo recognized. Council no dhi keto training ma ng'ata ma iluongo ni community health worker kata obed Garissa kata obed Ndhiwa to training chalre, uniform chalre, pesa be imiyogi machalre mondo mi wachak baba care level 1. Level 1, level 2, level 3, level 4, community health workers are very, very instrumental. Mano bill ma I'm proud na kelo ne John Ndhiwa. Kopogre kod mano, Mheshimiwa, waseneno ka iseyo od bura masani kuom puodho chike man ataro kod chik ma pacho kae. Waparo chik mar huduma namba, waparo chik mar mane upuodho mar BBI mane geno chuogo ute chung' od bura manyien 70 mane owit oko kod doho mamalo. Inyalo wacho ang'o e wach makama? No, bill and process. Ing'eni ka gimoro ber to onge tiende odhi process. Koro nitiere kawo gi medo. To gima duong' manyalo wacho BBI mane ne outstanding makata jobura mabiro adwaro ni mondo kaw immediately. En kaka wagolo pesa kama ng'eny watere county, tigolo pesa mae county, moko itere wards mondo devolution obed complete. Mar 70 constituencies kata no ogore Luanda weche mag courts go en nyaka wakawe. For example, ng'iya ne ndhi pacha kaka chalo constituencies adek e constituency achiel. Koro wabiro deber ni gige BBI mabeyo manogore go piny go. Jobunge maduogo manyien man balemo ni nyaka Nyasaye yie ta duogi okawgi mapiyo nikech nitie gik maber e igi ma biro konyowa tich. Mano bende mi iseyowa godo e oversight. For example, gimomiyo ministry no odhi haywire gi expenditures samoro presidential system ni ok ber e oversight nikech isamon CS mondo bi to ok obi mondo mi riemb that CS nikech oko honor committees nyaka ibed gi 2/3 mondo mi yud 2/3 no lweny. Koro mano miyo weakness ne wan godo e oversight supervision mar ministries, and that is where corruption
was also going through. Kuom seconds 20 kende kichang'en thuolo marwa orumo in kaka ja od bura mandhiwa en ang'o minyalo wacho ni itimo ne jo ndhiwa manyalo wacho ni mata mor natimo jo ndhiwa kuom seconds 20 kende sikunde ne rich Dinga University Ramogi mano kanyo Chris Owino kaloso gi jaod bura mandhiwa Martin Owino bende watimo mos ni ok ne wanyalo yudo duond geyo makare ka koro gitieko twak makamano. Parni en twak mogik ma jood bura mar 12 bedo godo e od bura mamalo mar piny Kenya ka koro ilore kasto jood bura go biro dhi e campaign. Jok madok kwayo ombulu biro dok kwayo ombulu ka bende chak nuo e lwetgi ka ochopo yiero ma tarik 9 dwe mar 8 nyaka Ramogi. Ka waduogo to weche mag tuke. Machiegni kendo koro wadonje weche mag tuke. Bang' ne logi gonde 4